Jaod bura ma Kisumu Kaonti Ruth Odinga koro seyo josiasa matiyo kod rowere e rocho rombe mag siasa. Kukoni josiasa nyaka kaw ting' kendo we tiyo kod rowere e yo ma ok ni kare. Ruth olero magi ka owacho ni josiasa manyayo tiyo kod rowere kendo chulogi mar timo njore. Rowere go biro chako lokore kendo mecho gi ang'enge kendo chwe donjore kod jopiny maonge gi dwaro mora amora e siasa. Kone bad migawo mar obila mondo okasre mapiyo mar kawo okang' mar chik ne joma nyayo timbego. Even policemen should not be in one area for too long. For too long to ng'iyo. Police in Kaonti loko tikelo mono nono kendo bedo kanyo. So but magi tegi mo nyalo mana wacho no sani gimako nyithindo gi to gidogi wegi. They pick the children and then they release them the next day. And you find that we leaders are the ones who are perpetrating. Komak huwi no tiko ni manu woda. Kaiti digo lekini sel. To nego nyathi ng'ato. Sani riwa botogni kokwa wache mana motegno odhi adhiya ni nyathi nyoto sambla. Ni onege do cemetery. Hindu cemetery kama inege ng'ato nade. Odi kwalo wiye ma ini mose gine kusango manenga to di kwale cemetery maka to nyathi ng'ato to nego kama. Because the deaths have become senseless. I am talking that we must sit down as all of us and bring change. Otherwise, I'll do it as a one-person's crusade. Jalup Governor Machakos Francis Mwangangi